Uchiela nono. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachaka yanga twak marwa ukinyi makawuono Lamek dago mar mondo mi wachaka ne kod penja mano mar KCSE mano mahiga ni mar 2025. Wang'eyo ni penj makamano nochakore dwe mar 10 mane jopuonjre timo orals kata penja mano miwacho kanyo ne timo koda dhoka mano kano chakore kanyo tarik 21 dwe mar 10 nyaka tarik 27 mane time orals mago mag KCSE orals ka achiel kod practicals. Bang' mano wang'eyo ni penja mano mar ndiko kata theory nochakore ayanga teacher mano chieng' tarik 3 ma en wuok tich mano mar jumani kendo penj makamano bro bedo ka dhi mbele nyaka chieng' tarik 21 dwe mar 11 higani kama jopuonjre mago mohew 1900 dhi mbele kod timo penj makamane skunde mopogore nyaka sani wanyalo wacho ni chenro mano mar timo penj mar KCSE king'iye kaka jalony weche mag somo sebede yo machalo nade Lamek. Ya mokwongo nyaka wagone erokamano ne sirikal nikech ne migosi Ogamba kaachiel gi jok motiyogo e migawo mar weche mag somo osetemo matek sana mondo wabed gi ritruok makare manyalo miyo nyithindo matimo penj mar klas 12 otime yo makende. Mokwongo wish jogo matimo penj mar klas 12 success ni gitim maber e penj. To gima nyalo wacho en ni sirikal noseketo chenro mopogore mokwongo iyudo ni wang' ni nyathi ka nyathi matimo penjo biro kondik nyinge e kalatas mondike penj nitie nyinge tiende ni gi index number mare tiende ni koro onge ng'atno manyalo kelo paper moro kata answer sheet moro mowuok oko nikech mano ne en yo achiel mane ji tiyogo ka kwalogo penj. Mar ariyo sirikal kendo sani otiyo gi gima miluongo ni padlocks ma digital anyalo wacho ni gin digital kata gin padlocks ma tamper proof ma ok en tricycle machon mani loro go depe man kane penj gin mago molose yor lony manyasani kitiyo gi gimiluongo ni technology mano miyo koro ka ng'ato omule e samo kowinjore jogo mochung' ne penj nyalo neno kalure gi kendo lony mar rito weche manyasani. Apart from mano kendo wayudo ni jogo ma ochung' kaka invigilators sirikal kendo kalure katiyo gi migawo mar weche mag somo ne nigi rameny mamalo kata rachungi ba jopuonje moko manoseyud ni nying-gi osedhi e buk moro ni ginyalo ga konyo nyithindo kwalo penj koro gin to wang'e ni nowegi oko level mar vetting kata mar gwelo jogo machung' ne penj no ket malo. Kendo gima sirikal osetimo en ni sani jogo matimo penj ikawo nyadiriyo. Chon niyudo ni penj kanitimo to nikawo na penj e center kamigole e dag penj nigolo penj dichiel. To penj no bet e skul koro tiende ni kogole jok matimo kwano gokinyi kod jomoko biro timo English godhiambo tiende ni penj mar Kisungu ni e skul osechopo skul e gokinyi to mano ne chiwo thuolo malach ma jogo man gi mibadhi mar penj ne nyalo kwelo. Lakini sani kidhi kawo penj paper gokinyi tikawo mana magokinyi no to kosetime tidwoke aka kikawo mar ariyo. Koro mago bende osebedo ka okonyo ahinya weche mag menyo ni ng'iyo ni penj ok okwal. Ahinya kata bedo ni sirikal osetimo kamano to bende wasewinjo ni weche moko nitie kagi kacha machal ni kuonde moko ikwale. Mano tiende ni nitie nyaka wang'ong wang'e wanyadiriyo wan stakeholders mag education jopuonj jonyuol gi ji duto community nyaka wayaw wange maber mondo wang'e ni integrity mar penj ochung' kare. To Lamek mosenya kuom ng'adi matin kata kamano kwa dhi mbele kod twak marwa ang'o manyalo bedo ni kelo kuo mar penj nikech ero wanyalo wacho ni kochakore chieng' wuok tich